wadonjo e chenro mar ng'e gwengewa. E ng'e gwengewa ma kawuono, wamenyo gweng' ma iluongo ni Nanga mantiere Seme, kaunti ma Kisumu. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo kolonwa nonro hie mar chakruok nying mar Nanga. We wawinj ane ni to nyingni nochakore nade, to owuok kanye, to ofulo nang'o, to gin ang'o gini manitie e nying mar Nanga mayudore Seme, kaunti ma Kisumu. Nyakora Mogendi Chario manyien arwaki kendo ni machiegni e tielo machielo. Kalapapla mar ng'e gwenge pod onyuolore mana e kaunti ma Kisumu, kaunti namba 42, kama owuoke e sub kaunti ma Kadibo e gweng' ma Korowe kendo Fuyo ma odhi Opiyo e sub kaunti ma Seme e gweng' ma iluongo ni Nanga. Sama iwinjo nyakwar Ramogi kiluongo kamoro ni Nanga kata ochak dho wath ni Nanga, ang'o mabiro e pachi? Nikech an to kaka an, ang'e mana nanga ma igeng'ogo duk ma irwako e del. Machiegni nyakwar Ramogi mondo koro wanon anena gweng' ma Nanga mayudore East Seme. Mana kaka pile nyakwar Ramogi wachako gi paro mopogore mag jogweng', johala e wi gino ma gin gi lieko kotenore kod nonro mar gweng' ma Nanga. Ne nitiere jaduong' moro noa piny moro nono ni chiwe yo Kakamega kucho. Kane obiro kar ka to noyudo ka nanga ni eri ji ne wuotho e nono mane onge lewni kaka ndalo machon abola mane nitie mane ji rwako. To kane obiro kar ka kuma noaye nochalo ng'ama oa kapango. Nobiro gi law to kane obiro kod law to koro kane ji onene kobiro kar ka kobuoro kar ka ne en jaduong' mane iluongo ni Ochieng' Meli. Kane obiro ka to koro ka ji onene to jaduong' mobiro kod nanga to ningni waonge godo nti nwatime nade? To bas koro ikoni e kar kama odhiyeno koro idhi luongo mana ni nanga koro ibiro gere nanga ka. Jodongo machon masebedo osiepegi nogona ni jaduong' moro ne nitie mane iluongo ni Ochieng' Meli. Ochieng' Meli ni ne en ng'ama ne ni oko, noonge e gweng' ka. E kindeno ng'eny ji kata lewni ne onge, e, ne pod ji rwako piende. To kane Ochieng' Meli oduogo dala, Ochieng' Meli nobiro dala kae gi law moro miluongo ni kaunda, kaunda suit. To ka ji nonene, jogweng' nonene, to nowacho ni eh, to ma to ng'a nade mobiro gi nanga ni. Koro kanyo ema ne nying mar nanga ochakore nikech ne en ng'at achiel e gweng' mane nigi nanga. An gi pacha kaka wan joma chien, jodongo ne nyisowa man kae, ahinya nawinje ni je misungu moro nokalo to noyudo jaduong' moro ka kwayo ewi got kae kani duk. Koro kane openjo ni odwaro yo madhi Kisumo to osiemo ne misungu ni kocha to misungu no omiye nanga. Koro kane odok dala nikech nodhi kwath ka en duk to kodok dala to odok gi nanga. Koro mano omiyo ochak gweng'ni ni nanga nikech mano the first time mane ng'ato ne gi nanga korwako gweng'ni. Bang' winjo paro mopogore kaka jogweng' oselieko, we koro wawinj anena ni to adier kowuok kuom jodongo mane nitie ka nanga ne chakore, bende ket kod paro ma jogweng' olieko koso kuku mar wach kotenore kod nonro ewi kaka gweng' ma nanga nobiro kendo nyingno nochakore ni kanye. Wadhne niluongo ni wadh kadodo nikech dodo ema nopowe kane ikete ounga kanege rech mane igolo oko ka koro niluongo ni wath kadodo. Kanyamunga kacha cha niluongo ni Kirongo. Ne en wadh ne en wadh eh, jaduong' miluongo ni Nyamunga. Mano ne wadhe. Koro gimotimore momiyo ka niluongo ni nanga Jaduong' mane obiro ka mane iluongo ni Ochieng' Mary noa Chioywe. En mane obiro gi gojamba mar abuore mane oago malo. Koro kane odonjo ka, odonjo malo kacha koro iluongo ni aa, oyo ng'ato biro ka. Kobiro ka to nogik kama koro idwa gole loka wa kocha idwa kele nanga ka. Koro giwacho ni ai, wadwa dhi gero jananga. Wadwa dhi gero jananga emidhi ger kucho. Yawa wadwa dhi gero jananga, koro kane ji owinjo kamano, ema koro ne ji luongo ni wadhi nanga. En ema omadho kadodo, to madho kirongo, to madho sidede, koro iluongo ni wadhi nanga, ema ochwere nyaka sani. Umb gweng' ma Nanga landore kod wach mane? Bijni golo rech matamre gi nono e bwo East Seme ka. To kata ka nwadokie e piem mar yiedhi, nanga ni onge beach mane nyalo yombe e Seme sub county ka e kiew Ngai. Kendo thothne kane odhiga e piem to en ma nyaka obed namba achiel maonge beach mane nyalo yombe. E gweng'wa ka, Gima huma mar Nanga landrego kabisa en rech. Apani e Kisumu, e Kisumu county ka, apani wabed top 10 e golo rech kitero Kisumu Fish Market. Nanga ka koro landore gi wach mar lupo mane ka minego go rech e nanga ka ema umbe obet koro ji lupo mang'eny koro ji biro ting'o rech godheru katero Kawega e kama koro jo ohala ne biro kawe koro ji ringo ni wadhi nanga emokelo umbe modhi malo manyaka sani. To dongruoge mage ma osenyuolo nyaka ne ochakre? Chon ne waonge kata osiptal, sikul ne wan ga achiel kende miluongo ni Runda to gi Kajulu primary, mago e sikunde manene kama ne opuonjo nyithindo ma koro somo ema nene wan go. Koro koa kanyo ka sikundego osebedo, lokruok ochako bedo ni sekondari ne onge mwalowa ka. Sekondari koro obedo mwalowa ka, koro wapuonjore Oruga gi Kajulu. Nyithindo tinde perform, wan ne walupo alupa. Sani piny olokore gi maendeleo, wapo ka taya obiro malielie piny, sola be obiro lielie piny, taya mane mar koroboi moko mane iso gine nanga wiye ka liel cha norumo. Koro piny tinde ler, kiwuotho to gimoro obiro ni toch, mamenyo gimoro gi chien kucho, macha be odonjo mineno go rawo. Mago odonjo no, wayudo ka maendeleo koro nie piny. Kae ne onge ndara mane inyalo wuok godo ka michopo e lam. Koro dongruok mane waneno mokwongo ni ndara nobetie. Kata koro rach kamano lakini nosebetie, miyo wayudo yot matin mar chopo e lam. Bang' winjo dongruoge kod kaka umb Nanga landore, bende nitie gigo ma jogweng' ma Nanga oremo ma gigombo kwayo mondo mi omed kelnegi e yor dongruok e alworani mondo gweng' ma Nanga, umbe kod nyinge omed landore oting're malo ka gwenge mamoko. Ndara rach ma kata ka mitoka wuothe to wan wa jo ohala waloko rech. Koro rechwa ni kaka wuok kar kadhiye los pesa otamowa. Koro wadwaro yo ma mondo walos godo maendeleo ma rechwa gi nyalo donjo godo kuming'iyogie maber moko to kuomwa ka. Kane wakwayo county government ma Kisumu ni mondo ogenwa modern banda man gi frije iye, to ne gichako ni gigeronwa moro to ok orumo. Nyaka sani pod wan gi tabu nikech rech donjo kama tamre gi nono to deep freezer mwan godo rech ohingo. Machuno ni samoro ok wanyal dhi nam nikech gino pong', to de bed ni modern banda cha ne gitieknwa to wanyalo yudo kama wastoe rech kata tieko ndalo ariyo adek to pod wanyalo dhi adhiya chiro kata janam ok nyal lewo nam nikech kuma wang' odhi kane reye onge. Nyithindwa gi dhi nam to chandruok ma wan go ni suna opong'o namni. De gikelwa mobile clinic moro ka mithiedho gigo kata malaria ogo ng'ato to yudo machiegni gikonyore go. Ne waloso osiptal moro miluongo ni Nyadado, osegere morumo pok oyawe. Wagombo ni mondo oyawe, to kapok oyawe kama okelwa mobile clinic moro mathiedho jogi koa e nam. Wan kod chandruok. Wan e East Seme sama wawuoyeni. East Seme ka wan go osiptal mana Chorodi, yo namba Kapiyo kucho, bor gi kama wantie ni. Koro osiptal ka sirikal nyalo winjo kwayo marwa kaka jopiny mawuok Nanga Beach kata e gweng' ma Nanga nyalo geronwa osiptal moro machiegni. Nyakoromogi mana kamano gi kanyo mwachopo godo e giko matelo ma kawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Odiochieng' ma kawuono amor Nyakoromogi nikech gweng' ma kawuono opuonjowa ni kare nanga mwarwako e delwa ni nitie kaka noweyo sigana kod huma e gwenge moko. Omiyo amedo mana paroni ni kik idhi mabor, med kete mana e wang' jowi mar Ramogi nikech kae ema gwenge wamedo keloni kod nonrogi to nonrogo bende medo keloni puonj kendo medo paroni luwo kitwa gi timbewa moko ma bende wiwa ne nyalo wilgo. Ka ok kamano to riti masani warom kendo juma manyien kuma biro duogonie kod nonro mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kiero tinyalo luonga ni Nyabom.